ripot ka odhi nyime. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha noyudore kama tek e kinde mane ochopo e nyim komiti mar od bura marango weche thieth bang' kane openje kotenore gi ng'anyo ma lakteche ma pacho ka. Nakhumicha nopanjo ne chiwo duoko ma kamano kendo wuok e nyim komitino. Kata kamano okwayo jo Kenya mani kod nyalo mondo ne ni gichulo omenda mar okumba mag thieth mar chiwo yot ne chenro mag thieth e pacho ka. Lidio Okeyo nigi mathoth. Ne en penjo mane rito gi liyo e odiechieng' ma lakteche ma pacho ka nong'anyo kaluwore gi ng'ur ma gisebedo godo ne piny owacho e wi chudo maggi kod ndiko gi e tich. I'm asking because that's what you're afraid of. Now I'm asking. Not afraid of anything. I didn't want to ask, but because of you now I'm asking. It's a strike on. The meeting is solved. You are free to answer the questions. Kata kamano, jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha nokwepo duoko penjo ma kamano mane openji gi jaod bura maseme James Nyikal ka jatend migawo no nochungo kendo wuok e nyim komiti no. But daktari, think of my question. Jaod bura go ne dwaro ng'eyo gimomiyo ng'ado sach oganda jo Kenya, to kata kamano nitiere ng'ikruok e chenro mag chudo mag thieth mitimo gi NHIF. Parliament has deducted my NHIF from my salary, my contribution to NHIF. Why should the Parliamentary Service Commission delay in remitting that money to NHIF? And what is our position as the Ministry of Health? Nakhumicha osingo ni piny owacho temo duto manyalo mar dino fuok makamano. One of the changes that we have done is deduction at source for Social Health Authority. That the remittance, for example, of Parliament, instead of Treasury forwarding money to Parliament, for Parliament to deduct and send to Social Health Authority, our Social Health Authority funds shall be deducted at Treasury and sent to Social Health Authority without coming through Parliament. Bende oyangore ni jotuo mane wigi owilore mane oter Mathare koro kwamo e kar thieth no bang' familia mag girem kao gi kendo doko gi pacho ka koro piny owacho geto loso kuonde dak ma ginyalo konyore. Some of them even have telephone numbers of their relatives. And from my office, we called the relatives and said, your patients have now recovered, they are at Mathare. But, Chair and Honorable Members, people are not willing to take back their people from Mathare Hospital. Jokanyo mag komiti marango weche mag thieth oseokang' mikao gi ute thieth mar dino ne jotuo mosechango e kuonde mag thieth e pacho ka nikech rem chulo omenda mag thieth gino magiwacho ni rocho ratiro mag oganda. There's still the question of historically those who are in hospital occupying hospital space, incurring bills for boarding without receiving treatment. And it's a form of imprisonment. It's inhuman. In my view, it's a violation of human rights. Nakhumicha oyango ni piny owacho timo duto manyalo mar kedo kod tuo mar malaria anyate gwenge ma tuo no ogoe tach. These guidelines are specific for this new Stensi Anopheles. We have guidelines that we have been using, but previously they have been for, it's called what? Plasmodium falciparum and Plasmodium vivax. But now these guidelines are going to be specific for Anopheles stensi. When I started practicing, it was not that Nairobi was not a malaria transmission area. That is not so. So these things are changing. Even areas where malaria now is. Order, Dr. Nyikal. No. Order. That order will not take. Lidio Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.